Color TV. Color TV machiegni pacho ma e odwa. Yamamno miya mosi kero ne oyawre nyakora mga jwang kamoro moro ma intio kinyi ni market kod mind mabende yudo wachel kachiel kaponi ko kitudi kodwa ne wachako ko gwen ma kawuono sa 11 nyaka sa 12 kod chako kod ruoth chino nero mabende ne wapake jawaruoth Jehova Nyasaye kana romo sa 12 to wachwale kod weche go kuma nyien mabende no dhi nyime nyaka dakika 40 bang' mano bang'e to wamiyo weche go kuma kor lwasi kaka weche ne chalo nyakora mga jwang bang'e to wayudo nonro go kuma go boke mabende warumo thuolo machuok moachien kanyo nyakora mga jwang kaponi ko kitudri kodwa inamondo miarwa kigloda ariyo ni machiegni Color TV tung piny Kenya koni koda kocha gwenge kimag Nyanza kowuok mwalo Nyatike Migori kocha Homa Bay County Siaya County kigo nyaka Kisumu County kidhi malo nyaka Lego Usonga Nyadorera tung piny Nyanza koni kod kocha joka nyanam duto amosu duto ni oyawre. Good morning kamona mondo montie yena mondo miarwa ketelo ni eri mara day kanyini mondo wadhi twa koda jalony mano Migosi Onyango Lang mabende jalno motungne kata timo weche go mag nonro kanyakla koda lony mopogore e weche go mag uchumi dongruok mag piny kanyakla koda siasa ma pacho kaendi. Wach maduong' mwadwa ng'iyo en ni to piny Kenya ntiere kanye nyakora mga jwang kod sani. Yena mondo mi thuolo mondo mi mose oganda jokanyanam okinyi machal kod machiegni Migosi Onyango mose oganda jokanyanam. Okay, oyawre uru jokanyanam mose okinyi makawuono ndamoro mondo watwagi e weche ma lore maendeleo dongruok e siasa mar Kenya. Kama ini Justice kumrwaka e Color TV. Kama na Onyango Lang pinno gala jokanyanam ni to migi nondi machok ni Onyango Lang en nga. Kama na Onyango Lang an ngama somo gik mag chenro ma serikal. English waluongo ni public policy gi research. Koro mano era ng'eny kada lony ma an go kuom weche mag siasa kod maendeleo atimo political governance and public policy analysis. Kamano. To pacho ka indi iwuok e gwenge mage ma samoro gweng' nyalo ni jogweng' samoro ketachel kachiel gi nyabiro gi penjo. Mano penjo maber. Dala en kamoro ni Kano aja Masawa Nyama ward Muhoroni sub county Kacha Northeast Kano location. Yes. Mane chenro lermara. Kama na Migosi Onyango Lang. Yuna mondo machaka motegno kod penjo maduong' madana penji ni to paro kano biro mar bedo kod sirikal mar loch gwenge devolution benen paro maber. Devolution ni maber kabisa. Yes. Justice. Kendo iluongo ni nonego kele services proximate to the people. Yes. Yani kel dongruok machiegni gi oganda. Koro nen paro maber nikech kum ndalo mang'eny gima waneno ni telo kata loch kod maendeleo ne nyaka bed mana ne ng'ado wach ne gimalo. Yes. Koro devolution nokele mondo mi jomoko bed ne gi paro manyalo ng'ado go rieko kendo nyalo kelo go maendeleo e piny ne ji mong'eyo kaka maendeleo nitiere e piny. Exactly. Olang kwano no weche go mag dongruok mag loch gwenge kata devolution ibiro yudo ni ntiere paro ma Migosi Odinga mosanindo Nyasaye ketinyi kama kwe ne ntiere go badro ne japiny oyudo atamalo ne na 15 to sani ne ntie paro ni dwa dhire kodhi nyime. Bro setimo gimano okele mondo mi otim. Devolution ka ng'iyo devolution osekelo gik mang'eny mabeyo. Kata kamano kapod wapime gima nonego tim koro wana ne gima nonego tim pod en piny. Paro mare mondo ne chori obed kata atamalo 30 ni paro maber kabisa. Yes. Kendo dimi kendo maendeleo bi mang'eny e gwenge kabisa kendo mapiyo kendo dongruok mapiyo. Sani ing'eyo kaka wawacho kuom wach dhi Singapore. Yes. Kapo ni wanyalo chope atamalo 30 wach mar bedo first world country wanyalo timo piyo kabisa. Ka wachiore atamalo 30 to kata 15 ni be ok tigo maber. Ochopo 15 to be kodo koti maber. Koro depo ni benda 15 ni be tiyo maber. Yes. Kabisa maonge mibadhi yeka. Onge misplaced priorities yeka. Kendo dikoro deo sekelo dongruok mang'eny kabisa. Kata kamano gima dawach kuom devolution gima ber
nitiere nyake ge moko lembe ge moko mwane minyalo ne moso. Okay. Sani governor siwak ni senators dhirogi kendo en wach ma wede koni kod kocha ngani maka matek ni ngani bi timo gine omi amaki matek kasa ni koro kwayo gol mondo mi ka jotelo go yie to gimany kuma ginya yenge wach mondo mi gine ka kinyalo konyo ganda bende oboko maka wono king'iyo kata the Daily Standard maka wono Daily Nation maka wono report ntima wacho ni mibadhi mogo tache omedo jogi dere committee no ero mochung ne Public Security Committee motel na koda migosi Kajwang wacho kanyo ni nyaka wanonu nyakubi e nyimwa to governors be wacho ni udwaro mana mit bilia kwa kuomwa mashima bread ringo koso gini kinyi bread ringo koni gi koni machal joma samoro udhi unjoma mechote yes kuru chwanyo kuru chako kidoru ni senator ni ndoso na matina inya ngini ane mayone ga ane mariti ane mani ngini amana turo dot ane mana turo dot eri kaka amana turo dot abedo gi share matin ane abe ngini amari to mondo kikanga to biro to tane agodi u exactly koro giwoni yudo kaya jogi ginte nitiere nyao magin go kumoche mamebadhi okay koro moro yudo wadgi kata samoro koro moro paro koro idwaro mang'eny ahinya dipo ka koro governor nyowa mieu to chal ni koro dadwaro ng'iye koro uro tinye mala ahinya to nyalo bedo nyalo pime kod ng'at ma samoro kidhi manyo services kamoro gimonego beni idwa nono tibukri wacho ni udwara kono madhe chai gi chuny maler kibiro to koro okete chik koro en gima koro nyaka chiwo miye local mako kichiwo koro service bedo maonge kata koro loko nikite obedo mager kang'iyo kiyeno matin king'iyo yo ma jo governor subuyo go is about senate adieri makende ni report mag auditor general nyiso mibadhi mang'eny madhi mbele matimore counties. Senate benegi oversight role ma constitution ma 2010 omenye mondo gitimre go nade gicheck go gik madhi mandate mar Senate and oversighting counties. Koro Senate ne ratiro mar cheko to waneno kolore gi report ka nitiere mibadhi omiyo samoro ne adier kata kaka iketo gi e rameny iyudo ka samoro penjo tamo gi duoko malong'o koro mana wach mok wang'eyo to gima ber ni achiel kuom jogi obiro yudo ni ere ma wacho adier kata mok wacho adier. Can governor be prosecuted while still in office? Yes, a governor can be prosecuted. Onge gi immunity ma president nigo. Yes. To ngama nigi lake mokechi ka en nga. We start fighting. Kwa ng'iyo Kenya in terms of effectiveness of organizations or institutions. Ngama okech mokwongo ma wamiyo teko ma kwang'iyo pinje moktigo mokwongo kata mana police waonge police mosechopo rang'iny manyalo neno ne crime otimore wadwa dhi mako ng'acha mwadhi wate prosecute. Nothing which police are you talking about? Kenya police. The boss or the mayor police? Kenya neno ndalo moko okanyal paro nying'ani maber ahinya. Yes. There's a policeman in USA mano kwero Trump about gimane Trump monyiso gi. Yes. Wacho no matter ok chik. EACC nigi nyao. Officer of the ODPP ido ka nigi nyao. Ta wache gimoro ma ng'eny na aneno ni ok wanega kabisa. Yes. Samoro wacho kata judiciary ma the weakest link. But mano kadieri. Mibadhi chakore executive. Ere kaka loopholes gibedo machop ng'ato kwal kata billions mang'eny maneno ofwenye in a system. Yes. Yeah. But now when it comes to oversight role kata organizations or institutions monego bedni rito chik kata mako ng'ato DCI osefelwa EACC oktim maber ahinya ODPP oktim maber ahinya mago gik waluongo gi ni independent officers. Yes. Ne oketgi katiba ni gibed independent mondo mi gibed gi lak mar kich kumre mar lak kana neno gimoro ma bende seche mang'eny wajawacho ni wadwaro systems wadwaro institutions. But institutions are no institutions without bold individuals. Yes. Manyalo kao chik to wacho mai gima chik wacho awuok kode
adwa timore nade adwa no timre kaka onego timre. Okay. Yeah. Nyoshi yudo kata kantie sigana moro mano ringe pacho ka indika ne polise moko rodho jomoko kane tugo adu ko that game midhiro gi kele. Mano timore Nandi. Yes. Ingi mano timore polise go just a mere transfer back to Nairobi. So are we solving the problems mo wantiere go e gwengewa in kaka jalony? Angoma ok watim maber. Kwa ng'iyo kaka case mar polise mano dhi kama ji tuge pool. Yes. To gichako mana gogi to keti piny timai tirodhi ka wach marach ahinya. Yes. Gima neno mokwongo matimore wan kaka bende jomondiki tich gima dakwa kaka ja Kenya ni be wanyalo chopo rang'iny moro ma in mondiki tich ni ihero pinyu. Exactly. Aneno ka waonga gi patriotism moro hero pinywa moro. Yes. Mamiyo aneno ni kondika police onego atim the right thing. Atine pinya. To kate koro the internal affairs unit mar police ka dire gin joma dwaro ni mondo ginya kendo githir weche mag kao chik e lwet ng'ato. Nyaka police kone okao chik e lwete moko wiyo moko winjore. To gin joma ibedo prosecuted. That was a crime. Yes. It was a crime. Mayo ng'ato goyo ng'ato. It's a crime. It was not just worth being transferred. Yes. Mano ng'amone go tere court. Mine bedo timre nade. Otere dogo, mo bedi charged, mo bedi prosecuted, or defend himself. Koro miyo waneno ka police ka nitire kaka internal affairs unit kapo kwa kata IPOA. Yes. Onego beni ka ochik ma ji ong'eyo ni an kan police my line moko nega kal. Make kalo to my a consequence. A treat joga kama. Yes. Koro consequences gi pok joma tiyo e government gi moko kaka police otergi ema gi yudo malongo ni kare chik nyalo tiyo ne ng'ata. Okecho. Koro meno ka police nyani eno ka kendo nyako moro ne kanye. Huruma Nairobi. Jaigni 21. Exactly. Yeah. Stray bullet. How stray is a bullet? Olang. Circumstances mane bullet no bedo stray. Police ni nye jisho lawango. Poko nyiso malongo ni ya police ni ne lao ng'ato. We saw it on a paper here today, and the question I asked myself was, negilao jokue jonjore according to what is alluded here. Koro jonjore gi nolal negi gi to mirima koni so what happened? Okay, kata ka bullet obedo stray. Kwa dwani wakwanyere kaka Kenya just. Yes. To gima machielo manyaka wabed niya. Let us admit mistakes. Correct. Ndiyo no lao jeku. Osa timore. Koro kicha kwa pandi wawache ni ayawa no lao jeku kendo no enwa shur jeku to kuom hawe maraj olwar kum jali. Serikal takes it up. Madiyo matimre nade madhi kati family cha modi yawa magi manoti. Condole with the family. Give them the burial, everything. Yes, you are showing empathy. Exactly. Koro gima onge kanyo en onge empathy. En no ka gima kendo police akla umu nyako cha. Kumnechung marach. Koro team namo. Eno kanyo ni benintire obila mabende sani koro dinne odang'ech kitude koda mayo ji ang'enge e gweng' moro ni Aji Bondo. Bang' ne kata tipo moro koro ringo ka kuro gima maji ang'enge. What would you say on this as we close to the other side? Police Kenya pod wadwaro reforms. To reform modoro maduong is not of the system. Reform modoro maduong is of character mar ng'ato, kit ng'ato. Okay. Gima waneno kuom police en kid, character, integrity. Just as onego wang'ine kodwa keto ng'ato bedo police. Ere criteria qualifications mar ng'ani enango to qualifications onego bed somo kende. Yes. Onego wang'i bende nyaka thinking system mar ng'ani. Integrity chalona what is his belief system? Police. So there are some people could venture into this just to cover up. To maundu mang'eny joma jendeke mang'eny wan go police. Okay. Mane wach marach. Samoro kiwacho kamano moko biro wacho nitie ka gitimore nade. Igo police. Okiero gi. To koro gik mwaneno go nyiso kaka wan gi jondeke mang'eny mantiere yangoa police. Service mar police. Yes. Nyakoro mgwan kod geno ni samoro moko kuom wechegi mabende walieko kendo watoke kae bro ido lokro kotenre koda miga munjire kaw koda loch
mar gwenge okange koda PS Raymond Omolo setimo manyalo kata moromo marano ni king'io system montie go sani gi gima PS osebedo katimo. What would you say? What would you count it on? Be gisetemo. In an accounting officer ma Ministry of Interior ikawo lweti miket kuom gima Raymond Omolo timo ma kuom weche governance kata security samoro inyalo yudo katin kama yie kode maber manano kokonyo maber en weche yudo kipande kama ng'ato timo maber wawach notimo maber. Exactly, sure. Aneno ka wache ID cha Dr. Raymond Omolo timo maber kabisa. Kendo dhire ne wan gi vijana mang'eny ma kipande kipande samone dhi kawo mabor pod dhi manyo chief dhi manyo stakabadhi mone gitigo nyo okele machiegni mano wach maber kabisa kendo omede timo motimo. Exactly. Yeah. Machielo en kelo services moko samonyo yudo kane okawo kuonde moko to ni ji odhi omany services moko magedwaro birth certificate services moko machielo mag bende mag interior mano bende no kano bo timore mang'o maber kama podi temo gwinye matin ka en karwa security ka nyayo kwe mar gwenge e gwenge mondo gimoro Why do you say that? Gimoro matimore ajigo chakone go timre mano mago gik manyo wanano gik matimore Mombasa. That's shameful, eh? Yeah, Mombasa. Wanno ka jidonje dukni chako joma tiyo tijegi nyocha waneno issues of Al-Shabaab makubo chako wuok kendo presenting themselves, eh? Mandel Garissa kachacha. Koro mago to gimachielo kuom Dr. Raymond Omolo maneno ka bosete mago piny luwo kama ber. Apart from official opposition mare in his stature as ng'ama bene gi nyalo moro okonyo nyithine mondo liete okonyo nyithi kiye mano bende ber that social kind of support the community mano bende kido maber ma ka jotelo mang'eny nyalo timo nyalo miyo oganda bende ting'ore malo. Ok nini go to in be ma in go to be ng'ama ikonyo go be onge wan kanye kaka oganda kindegi ki kwang'ie weche go eko mag yuto marwa be wasechopo kuma ng'ato nyalo afford a breakfast, onyalo afford lunch, onyalo afford 4 PM tea, onyalo afford dinner, onyalo afford supper. Jo wachiedho nade? Koni nyaka 4 PM tea. Exactly. It should be there. It should be there. It should be there. Kang'iyo ogandawa kendo kiwuothe gwenge taja wacho ni samoro wan modak e town kata ni gimoro mane madho gokinyi samoro kinyal ng'eyo lit madhier ma ji kalo jowa odhier wan gi dhano modhier mang'eny. Okay. Kidwa ng'e ni jowa kata kwa king'iyo jowa koro mana temo wacho ogandawa maluwo. Okay. Ni neno kata weche king'ing'e kata weche school. Ka ji dwa ji school tedo ka ng'ato dwa notim arambe nyaka ne ng'ama dhi e sine grade 10 kapod iweyo jo college. Okay, fine. Hold it at that. At the C4 school, that is the lowest you can have. What is the cost of having a grade 10 in school? Cost fee. Let's talk about fee. Grade 10 onego bed ade a C4 school onego no onge fee. Gima jo skunde chajo waluongo ni fee en pesa mar lunch. Koro kedwa ng'e ni dhano chandore. Pesa mar lunch ni tamoje. Ng'ini ni pesa di? I don't know. Siling 5,000 kata 4. Kawe ni ya term ne gidweche let's say about 3. Tenda ni idwe achiel onego no chulo pesa di 1,000. 1,000 ni otame. Hold on. Bring it slowly. Most. I borrow your pen. Yes. 5,000. In how many? In 3 months. 3 months. Kiriwo nyaka holiday in 4 months. Okay. Monego chulo 1,500. So, kikenge. Onego beni achulo pesa di? 1,000 achiel di. Okay. How people can't afford that? Can't afford that. What do you mean? Man winjilichne. Leave it that. What is the cost of a uniform? Uniform kikao abe yan parent nyocha natero at school. Exactly. Kama ja C4 masa modo waro mana wach kana odhi kata gi pay achiel. Odhi to duogo.
ibiro yudo kata king'iewo skirt gimoro 1,500 2,000 1,500 maybe let's just say even 1,000 yes at 1,000 ka kore medo gi wuoche moro king'iewo tafis 2,500 moro 2,200 then it's becoming to around are we getting to 10,000 let's say 10,000 the higher side kata gimoro 5,000 onego bed gimoro kong'iewo tie ne moro ng'iewo blouse shirt another vest or something like that yes 5,000 technically pek kuma tiende ni pek mokwongo en ni ng'ato ongego emomiyo konya tero nyathi kata C4 school emomiyo ni winjo ka rais wacho nang'o wegidhi kata mana gi uniform gi ma junior school kech uniform no tame ng'iewo ka uniform mar 2,000 tamo ng'ato ng'iewo iparo ni ng'ano yuto mare romo nade tiende ni mano rang'iny mapoko chopo ne tek tiende kata gimichamo yorno pile nitiere pek somebody is distributing 300 million to the comrades Kenya wameo mang'eny to gima wan go e Kenya chiel ni gima luongo ni uneven distribution skewed who is distributing this to us who is the distributor koro distribution ka monego bede gi programs now when we talk of now policies onego bede gi industrialization policy manyalo kelo tije koro ng'ama ok nyalo afford uniform exactly ko yawo industries kata kano kosomo to bing'ini joma tiye kacha ka onyalo chako tedo chai bathe ka onyalo chako tedo nyuka bathe ka joka biro timore nade joma chiemo ka uchumi mare dhi malo that is how we distribute wealth nitiere policies mag social policies like inua jamii mwamiyo mine wa 2,000 okay jo man en policy maber kada watni orach ober nitie kamo konyogo to otin another way of wealth distribution and through education also yuri ni gimilong ni upward social mobility the greatest factor in upward social mobility madhan is education to education kama wana kajisra I took a kid to Maseno school the C1 Kenya 1 Kenya 1 yes Kenya 1 and what they're calling fee and everything it was 22 your child I don't mean you though another child is in a C4 school can afford 5,000 this one poking your uniform and everything manoto nituma serikali machiwo chako so mawina michuno no the capitation you don't even see that one is deposited there direct but it's part of Unyisegani is part of the fee exactly so when you're admitting a grade 10 you do 22 that one before you even get anything or like imako go ginene imako go thuolo believe anon mako thuolo so when you talk about mako thuolo ngato bro paro ni inyeo chance no you are admitted you are called you are invited there to kapok ibo gimibro penji ni to sechulo fees for the term 22 and Kenyans were rushing for those chances so that tells me ni the gap mi wacho is still valid disparity seche ma ng'ato ywak mamanya sling alf beach ng'ato to sling alf prario no penju gi mutamu why can't you just pay, yes why can't you pay quick bwana wadwaka chudo wadwaka timenade wadwaka mai mamiyo weche mag njore bende medre gwengewa nikech jomoko nigo to jomoko onge go koso mana diere gimelo ne crime kata njore tie jomoko mabe donje nikech koro piny otamo koro waneno ni chopo kama chunye chopo no mae ng'ato momiyo kuonde ma bete jinigo kido ka koro njore nyalo bedo matin kiyiena awache kum wache disparity gi somo exactly kech aneno ka pinywa mar Kenya okwadhiye maber to kata ka luoka nitie gimoko matimore mok ber yes niche na ndalo machiko osiep moko ni Dr. Rai I know right yeah nadhi e liende no to naneno kit skunde mantiere seme ahinya primary schools kata gima tino luongo ni junior school exactly nokomora yes king'iyo kitgi
to wacho ni to dong wan gi jotelo kendo madongo joma nigi title. Koro gimomiyo jowa matindo gi pod biro medo bedo ni disparity cha duong. Joma odhiel joma ok nyal kata somo mondo giyud kuonde malong'o tamogi. Koro miya dakika ariyo nyisi kuom wach gima timore e skunde. You can do that. Skunde wa mabeyo mane high school. Yes. Waloko boarding. Kisumu Boys achiel kuomgi. Kisumu Girls nen majorly day school. Nyithindo manokalo maber e Kisumu City ka around Manyata, Obunga, Nyalenda, Nyawita, Nyamasaria. Nyathi manokalo maber nowatero kanye e day school kanye. Kisumu Boys, Kisumu Girls, Kisumu Day. Schools wachako loko boarding. Samo loko boarding boda ma ok nyal yuda 22 ma wacho mama Seno cha. Ochako manyo school kanye. Otero nyathi school matin, school maonge facility malongo, school maonge staffing malongo. Koro performance ne dhi bedo mapiny. Performance determine kako bro donje college, kako bro yudo tich. Bino kako stako disadvantage ngani. Koro momiyo another thing with the C4 schools, gine magionge laboratories, gine magi jopuonje gin go matin. Bingini schools ma wawacho kaka Alliance Masenogo, they are even overstaffed. Plus space me wacho mani chulo moko michulo mabalango indo. Cha gindiko go jopuonje kendo magi chulo be mana maber chu. Jopuonje mabode mondiko. Yes. Koro ngani en dala gene gi pesa maber. Oyudo be services maber. Miyo chako bedo gi advantage in life. Solution, nikech onego wuoye solution. Exactly. C4 schools to kata kaluo watamre wakawe thuolo motegno jotendwa. Anyalo kwayo jotendwa ni gimiluongo ni day school wagero obed maber, obed gi laboratory, obed gi jopuonje moromo, obed gi park maber, obed gi classes moger maber. To kik walok boarding mondo nyithindwa ma around kagi odonje to somo kendo kalo maber. Kagi kalo maber mano wamiyo gi teko achiel kuom miyo gog tiendgi, wabugo tiendgi mondo gibed competitive in the job market kata mar yudo colleges maber. C4 schools ema kining'iyo reports D-, D+, ng'enygi ae C4 schools. Why? Are they not bright kids? Gimiluongo ni intelligence, rieko. Jo rieko wacho ni okay, about 60% and hereditary unyuoligo. To 40% moro ido ka en gimiluongo ni alwora mari, environment. Koro alwora ni oriwo chiemo michamo, kit skul misome, japuonj mondikni madaso japuonji ka, gik moko ma in go. Or determine your level of intelligence. Koro kapo ni in nyathi ng'ama kama odhier, to neno ka 40% ni monego contribute to your intelligence en ogwuok oko. Yes. Mami nje nyithindo moko modhier be pod kaloga kabisa nikech 60% cha nitie kaka tiyo. To 40% ni really is also very important. And also wan gi nyithindo moko makose timo penj to koro kaka gidhi nyime tamogi. Otinge mana box na achiel ma en go gi sabun, oonge gimoro ana mbele wala nyuma. What did you count on Kisumu County, Kisumu County? Sub-counties waka motingo Nyando, otingo Moroni, otingo Kisumu Central, otingo Kisumu East, Kisumu West, seme. Kisumu East yuak ne ahinya ni gidong' chien e weche mag somo. What attributes to this? Somo is a national government function. Yes. Kwang'io somo chakre wagol ECD oko gi vocational training institutes. Kakora kado gini. Exactly. Yeah. Koro mana gima nochako wacho kuom somo cha. Nyao maneno maduong' mokwongo en Ministry of Education. Gin gi infrastructure fund monego bed ni gikonyo go gero skunde. Wan gi CDF benitie. Yes. Yeah. Aneno ka pes gi endo Kisumu East schools ge ok beyo. Aptemo penjore ang'o momiyo MPs moko nitie ka osetimore nade ose prioritize kata oketo mbele which is somo.
gi observation na samoro ng'ato nyalo neno mopogore Exactly. onge wach Yes. to aneno ka gima CDF oko focus ahinya e Kisumu East gero skunde to Ministry of Education bende joma weg school motel Exactly. onego bedni wayudo kaka gimiluongo ni Ministry Infrastructure Fund cha prioritize schools moko mageno kantie piny king'iyo school kata mana wach Kisumu East mochiegni Yes. Ogango Primary ene Kisumu East mantie e city yeah ochalo nade Ogo Mbakot Boma. I've been there. yes Those guys don't have even admin. my is in a city koro poko wach environment mana wacha alwora cha Yes. nitie kaka alwora miyo nyathi bedo gi motivation mondo osom maber wach machielo maneno gi somo kiwacho kodwa ne Kisumu East aparo ni mane medwa ne wach mondo en ni weche mag dhier tie kaka chak donjo be school Yes. koro miyo the people, the community ability mari masomo cha dok piny miyo koro chak mondo gitingre malo bedo matek to aneno ni CDF should play a more important role. Ada wacho kama samoro akendi keche MPs wa samoro no more the security sector keche money is also critical to them. Yes. Ministry of Interior nigi pesa mang'eny mondo gigergo police stations gi chiefs. Aneno ni MPs mang'eny ahinya CDF gi ginene weche somo okawacho ni arita mar kwe ok ber. Yes. To Ministry of Interior is a well-funded ministry. Education wadwaro ni mondo otimre nade uting malo. Koro MPs wa gi the CDF boards ma manage the CDF fund gine ka kinyalo prioritize ahinya kendo ang'owa which is schools. Masoni, according to you, it was not a bad thing kane do oneno ni weche mag CDF ka koro otingi malo inentie paro mondo mi ogol gi oko ngech ni wacho ni gitie bo chik, they are not in the constitution. What do you think as we maybe take our first break? Ka nitie weche ariyo kangi tie wach maber bende wayie bende ni CDF osetimore nade osekonyo kuonde mang'eny adieri makende osekonyo kuonde mang'eny ulembe ne minyalo siemo ulembe ne king'iyo school an school mana somo ile uno is that see the east one. Okay, fine, good. Let's not get into on board though. That's brought you up. Yes. You proud of it? Kabisa, I was number 2 in my division during those time in my division. You still go back and say hi to your water. Yes, yende mana pide assembly ponitie. Correct. We can point at them. Yes, jacaranda, not jacaranda. Umbrella ariyo. Yes. Ponitie. Correct. So what are you pointing out ma CDF was a team maber? Aneno ka CDF osekonyowa skunde. Ahinya skunde yie ni CDF osekonyowa. Wan chon igarambi. Ndalo kano ni mako gwen, imako nyiroye. Wadhi gero school. School ok gere. Wadhi gero school ok gere. Ute wa mwanena mogari ma permanent motele school mana some NCDF. Okay. Waneno ka nitiere ka gima wacho ma kachiska ok na wacho ne giricho en mani priority joge ok onego megi. To gilbe mago be gise gero. Yes. Kuom pesa ma wacho mag 5,000 mag lunch ka. Nitiere kaka CDF osedonje ne nyithindo moko ma bende otimore nade bo othulogie malo matin. Koro CDF in entirety okorach. Mana maybe gimonyalo wuoyo kuom en administration mare. To gima yikudo wachiel. Yes. Onego wabed gi miluongo ni separation of powers and responsibilities. Mano tinde nam. Tiende ni jo miluongo jo executive gine magibed e implementation. Ka in ng'amo yier elective motere bunge obed mar county obed mar senate obed mar national assembly in tiji ng'iyo joka kaka tiyo okonego bed ni beche kini gi pesa ka koro in that regard wayie ing'i gima chando waka. Yes sir. Pok wachopo level ma wan joratiro kade wantiere system moro ma wang'e ni MPs bong'e niya pesa cha komi governor ni mondo tigo waduoko budget ma CDF cha ne governors. Yes.
to wangi ni school se de ger to wangi ni ndeche de losi to bende shida di bed mana matin to CDF is a good fund. Okay. Nyakon gi no mundo marke kanyo machoke ni CDF is a good fund kendo osebedo ko konyo koni kod kocha winjo ka jalony pimo ikate no wuon ntie olembe go eko mag NGCDF munyalo siemo bro paro ni maino wach mobedo segidre pachoka indi to jod bura yande okudwani mondo mi ogole nikech samoro gineno lembe mosenyago koni kod kocha yino mondo mi wamodh pi machokwa duogo to solutions magi mwanyalo bedo go duoko ni kanye nyakona mga jong ilunga ni Justus Adoyo. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon kaachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon kaachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV, machiegni pacho ma e odwa. Rekamana inya kwaro mga jonge tielo nieri machelo kendo bang' ka osekawo yie machoki nyalo paro kapo ni kokitudi kodwa wantiere ka ndi kod Migosi Onyango Olang mabedo wanono go moko kuom weche gwego ka piny Kenya chiedho nyakoro mga jon kendo kaka piny Kenya dhi nyakoro mga jon koni kod kocha. Gino ni iluwo weche gi kachiel kendo nitie moko minyalo kwanyo minyalo chiedho go. En duoko en nang'o Migosi Olang en ni to wadonjo e 2027 wan mana kuma ne wantie cha kendo ywagruok ema pod waywagre ne 2027 kiduogo pod wabo mana ywago ni weche somo richo weche rito kwe richo kusango monego beni timore nata pod bro ywak ang'ie nikech wach moro wan go Kenya ka en ni we are always looking wanted between campaign mode from year to year. Kato paro se biro gania ni kwa waparo ni kwa loko ng'ato to koro telo dhi bedo maber. Mano nyalo timore kamano be lakini ng'enyne ok obi timore kamano. Okay. Nikech jowa poko ochopo rang'iny mar demanding for services. Ma ng'ata mantiere ibed elected, even joma appointed, do we demand accountability from them?
Kaja Kenya nyalo puonjore demanding accountability from jatelo mora mora mochung'ne, obed no yiere gi kura kata yiere appointed, to gibiro ng'eyo ni nyaka ideliver. Koro meno ka pod wabiro mana ywak nikech pod ok waikore mar keto tendwa piny, mar nyono piny motegno mowach ni gima wadwaro kuomi in ng'ama tiyo office en magi. But I think Kenyans have been trying to push for accountability. The only problem is kagi push for accountability to ugo get tear gas. Mana telo ni gima power ni gima licha ahinya kendo very interesting. Jo Kenya a minority temo. Waye. Kendo minority matemo ga mwe wasebedo gi lokruok e Kenya. Not majority. Not majority. Okay. Minority. Majority ko wuok to mano revolution. Majority ko wuok to mano revolution. Kenyans ng'eny to joma wuok mawuoyo motegno kuom lokruok ka gima kone obedi gi joma tin. Why is a small minority? Gima miyo wawacho weche mag dhier. Samoro gima chanda en gima da cham. Okay. Koro demanding accountability from president kata governor kata MCA ayudo kanye. Okay. Adich gima da cham mokwongo. Mara hiyo machielo be chake wacho. Joma samo nyalo tingo duondgi ahinya tie kaka ithiri. Koro ng'ato be dugo luor. Koro dong ne joma tin mathuondi. To gine ma gikelo lokruok. Human rights activism and human rights sect, are they genuine? Nitie ma genuine. What did you say? Nitie ma genuine. To nitie mamoko ba bende samoro moko donje ni giyude nitiere motivation bread moro makati moro nitiere. Koro makati ni jiwe. To nitie bende joma genuine, joma diri gi chunye maiye okedone raticho oganda. Koro mano gine gimora mora maber nyaka yud pesa moro ng'ato mabe nigi nia moro mabe ok ber. Kisumu County was that nade weche ge kumag telo enyato kod weche ge kimag devolution ngire nyang nyongo sani report wacho ni oyura wene Wood Monica Dr. Matthew Chingo William masani koro tiyo. Would you want to comment on that and what do you take of him? Leave you maji wacho no kaoni. Is it worth it? Okiwinje ground ahinya to ka wuoyo kuom tendo ma Kisumu County e bwo ngire nyongo. Rating mara anyalo miye 4.5 out of 10. Okay. Or approach expectation. Kwa the CBE curriculum. Yes. Or approach expectation. Or approach. Exceeding ni malo. Exceeding E1 E2. One approach. Approaching expectation AE. Anyalo miye AE1 or approach. Gimomi awacho kamano. Muoroni sub county ni penja seche moko chien kacha kwani thuolo mano tamore. Yes. Kum sub counties ok kadhi. Ringe ndechi mag Muoroni sub county. Richo kabisa. ECDs wa mantie Bua county. Bende richo kabisa. No ECDs kako gel Kiambu county. Kwa ng'iyo weche mag health, primary health is under county government. Osiptende wa mamwalo kuche gitemo nade. There's a place in Muoroni called Oduo. Hangi Oduo maber. Oduo since inception had no power. Oduo had no hospital. Oduo is not having road. Oduo nitie hospital machine hilo ni Makindu. Hangi Oduo. Nyiche hapa nyicha no ka mbui wa mag social gi ka bloggers wa joma jalon jo siasa gelando ni mheshimiwa Koyokelo polls kanyo. Mondo miyo timre nade. When was that? Gimoro mana wigini. Polls have been there. Nyo kele moko kendo. I said with Oduo, at the time I went to Oduo. Can what a story about bridge. Mongado Mapogogi called Gwengmo. There's two villages there. You know, if you know where Oduo Primary School is, Koro Kiri Drip Pain Kabisa, there's a river you'll find. Yes. So we found women carrying their little one on their back and gentlemen, ferrying them to school. They're timing them at lunch time again, carrying them, wading with them waters to the other side. Godia Movichage Kaogi. Ungendara,
onge yedhe, onge hospital, mine nyuola India. When the governor was campaigning, there people are telling us the governor campaigned there on a chopper. And that makes sense to you, that there is no road. It doesn't make sense. Priorities were rushed. To adoke wachmana wacho chien kajacha. Kwado ka wanyalo yudo joma jotelo manyalo hero piny gi chunye ma iye. Penja mana kwaka kuom wach human rights. To be ginjeni. E mana ka joma wayiero bende. Moko chunye ma iye. Ok en kuom gero piny. En tich motiyo. Okay. Koro performance gi delivery cha bedo matin. King'iyo kata weche pur. Wan gi Department of Agriculture. Gweng' ana timo pur. Gweng' pok awinjo ni wan gi ginene officer. Extension officer. Extension officer. Keni ni sing'e more county ka. No. Anakia. Pok anena gimiluongo ni extension officer. Irrigation ndiyo wan gi magaero. Gimano cha National Irrigation Board. Yes. Ere kaka sani kata moro osechak bende machielo e gwenge wa okwane. Emomiyo ka wacho rating mar mwaluoro governor ni wanyalo miya approaching expectation. Ang'iyo with those kind of, you see what is happening is samoro Kenya wa overrate gik moko. Okay. Overrate gik moko mamiyo ok wang'i gik moko objectively. County wa kendo kata king'iyo governor did well manyo kama berbe no wacho ni wamiyo ng'ato max. Exactly. A city governor otemo through the world the formal informal settlement program keto ndeche mano gima when you go to Manyata, the feeder roads yudo kata Kiwasco bende chako kete ang'o ukete siwa koro kelo sanitation biro bedo maber. Okay. Kanyo kama we to county roads gima rache ahinya Kisumu county waka gimiluongo ni ndeche kumoroni kuma ipidhe niangcha koro kendo rache zaidi. Exactly, sure. Ido ka nitie gweng sidho awach kum sidho east 1 kuma for over 10 years nitie ndeche mosetimo le public participation mai kata mana payo kende kaka pok nono ga mara nyaka piny ne chakre kata mana pera malan kata pero kata pecho obare abara nyaka devolution na timbre. Okay. Kata pecho kata bar no bare chon igni ma chon ka. Yeah, you guys are comfortable there. I'm not koro mane mawana I'm not him na. What is your hope? Do you have hope for your people? I do have hope. Onego watim civic education mang'eny. Mondo kadwa puonje obiro kawo thuolo mang'eny to dwa puonje jowani mokwongo wayiere ji kaluwore gi gima giwacho ni ginyalo biro timo gi kitgi. Justice gimano ka chando wa Kisumu county to gi Kenya mzima. Tigi mokadek dhier. Dhier ne momiyo ji dhie gonya. To be momiyo koro biro yiero ng'at marach. Kech gima duong' ma ong'iyo ka ni ng'ani nomiyego. Machielo bende wan gi wuoro. Tijo ma bende dwaro luwo gonya ok no dhier. To nikech oyudo gir nono. Koro kawo. Koro en a mix no. Mar adek en kia. Koso ng'eyo. Dhandwa mang'eny koso ng'eyo. Yes. Koro miyo koso ng'eyo gini. Omiyo no yiero ng'ata. Ok ong'eyo ng'ama onego yier. Ja piny ka nyalo lokore. Ada wacho kama. Muma ni ndalo moko mane jo Israel nowacho ni gidwaro ruoth. Yes. Mane giwacho ne Samuel miwa ruoth kaka jo pinje moko. Exactly. To Nyasaye nyiso ni hapana ane jatendu. Ne gin joma wigi tek. Omiyo Nyasaye nomiyo gi joma bende wiye tek miluongo ni Saul. Ka ng'iyo Kenya wa masani gimomiyo wayudo jotelo maricho nikech dhandwa ni bende rach. Okay. Ene mani gi wuoro ene mohero mana gik mademiye mabalang'. En be jamibadhi. Koro ere kaka rango bedo jatelo maber. Okay. Koro konchiel isayo gweno to konchiel bisayo ang'o? Ogwang'. Ni ogwang' idadonjo na dala sana. To gweno in be idadhi eni ahinya. Omiyo gwang' oyudi ang'o? Oyudi kuno endo. Koro geno monyalo bedo go mokwongo en kwa nyalo yudo joma nyalo wuok motegno machungi kar tiendegi mopuonjo ji motegno malong'o ma ji ong'e niya the change may be slow but we start somewhere. Mondo gichak ng'eyo kaka wayiero jotelo. Okay. This jokma sani nuantiego gi may not be perfect, but we are going to electioneering here. Whom would you prefer for governor?
I would prefer for our not a very easy question, but I would Kangiyogi, aseno Mheshimiwa Professor Ojienda. Okay. We watch a bread. No, we're not talking about bread. We watch a bread. Teach me what team. Taseno kakuti Senate. Okay. Articulation mare, penjo weche ma gine jo piny, oversight mare. Aseno ka en ng'ama nigi mijing'o moro. And focused in a way. He focused in a way. Ji ok nyalo bedo 100%, but aneno ka the best bet for Kisumu would be Professor Ojienda. Aneno ka kakutie Senate moro an gi an kaka nen. No kako wuoyo, kako penjo weche, en gi winjo. E gima otimo no endo. Eno ka gima no yiere onego tim cha gi kucho. Okay. Eno ko timo, eno ko bedo ga ranked number 1. Eno ko kelo no ga sifa kaka Kisumu County. Eno ka ondiko barua openjo wach ma security cha notimore cha ang'o miyo timore kamacha. Openjo go. Mano nyiso at least ng'ama bet mokwongo en gi kuelewa mar gima onego tim. Mheshimiwa Rono osetiyo machalade Kisumu Central king'iyo skunde kanyakla koda weche mag thieth to tich mosetiyo no exceed expectation or approach to be onyalo temo komno. Ka analyze ka pimo Dr. Kete mizani. Kete mizani. Osetemo tiyo mare mokwongo monego wa jaje go to en mana National Assembly. National Assembly ko winjre. Is silent. Or silent. Correct. Okiwinje. Answered onego wangi answered. Nito. Mana miyo kako ringiyo Professor Ojienda gi Dr. Ron. Tibiro kaka Ojienda kocha is weighing high. King'iyo CDF totemo, but CDF okonego wa judge MPs gi CDF. Why? Because they are just patrons. By the way, they are just patrons. Exactly, sure. Nitie fund managers. Fund managers. Koro ka ng'iye taneno ka ko gine na inya rang'iny mare chuny mare ahinya. Aneno ka okodhi mala ahinya. Okay. I've seen how you're rating him. And what do you think of Mama Ruth? For governor. En koni nyalo duoge mane wire women rep koni. Why? Governor, ingini governor en executive. Ng'ama nyalo dhiro gik moko dhi. Iwinjo kwa yuago weche maendeleo. Mine nyalo. Mine nyalo. Yes. Nitie gimoro mabende. Nitie gimoro mabende waseng'iyo kaka jo Kenya ni samoro youth nyalo timo maber. Mama nyalo timo maber. Exactly. Be wan gi data. Na wache ni achiel kuma asoma in research. Be wan gi data manyiso ni women leadership has been better than men's leadership. Okay. Kata youth leadership. Kata youth yuaga neno go bede telo. Sani wan gi youth adi mantie bunge kata MCS. Be wanyalo wacho ni they are better performers than the people ma are older. To kala gini mon wanyalo wacho ni bende gitemo ka gini mon getendegi. Yes. Bwana no ka gingo Jomachuo. Okay. Without clear data, okwanyalo wacho ni ani mine. What did you say about the deputy governor? Deputy governor has been a loyal deputy. Onge lweny kanyo obere kabisa. Oriek be. Ku Dr. Willie Kawete no ngamari ye. What does he lack? Metal, kile ni metal, kata kum mbi mar gine toke ki nene gai. Siri momoro mar dhiro gi. Madhiro mo ma jatelo cha. But which meeting mo teach? Ler kabisa. Dr. James Jikala has the same. To na nyisi ni skunde maseme chalo na primaries. What did you say? I forgot. Oh. No one back up primary school. Yes. Kamano wadi elielo. So you don't love Jikal for that? No, one yang man kaka en. He's a performer. In what? No, we can see changes he has done. Parliament, I like him. Number one. Number one. And that is very important. Kako how it articulates issues. He's a bright mzee. Bright mzee. When it comes to issues of health issues and health policies, very good. Each school has a bus in Seme. Did you know that? Mag CDF. Yes. Where is the patron? So patron, now what you need? Patron should not even influence.
They should just see. But you see that like the executive, nitiere kaka gin gi soft power talk person. Koro miyo priorities bende samoro ok timre nade. Ok ng'i maber. Ka ng'iyo seme dwaro primary schools gi mondo ogere maber motelo. School kata mana kaka Bishop Okoth Miranga secondary Orlando mago skunde machon king'iyo gi nano ka wicha dhi DM ano ka DM looks better. So ipenjo tang'o matimore kuom moko gi endo. You could be blaming these MPs and the CDF boards, but maybe wananchi are the one giving them wrong things. What do the law say? What do you give a priority? Always gigite to maendeleo te tukoro wang'eyo ni gimiluongo ni public participation. Exactly. Nyaka tin. Jopiny ne dwaramo. Jopiny gimiluongo ni public participation poko will be very effective in Kenya, and I've been involved in many. I was written on issues of public participation. Why? Public participation waking'iyo. Yes. Pod gi yom kabisa. To what angle? I know, no, okay. I'm sure not 100%, but maybe to gitimo maber ka kanye ma gitimo maber. Ango ma otimogo marach motelo. Jomoluonga chal gima jomobiro timo public participation go nyiso gi gima gidwaro ni gitim. Chal gima kelo ni gimore go rubber stamp. Kelo ni go na rubber stamp. Somebody told me that here the other day. Oh, yes. Kelo ni gini go na rubber stamp. I've never been to those public participation. I've been to many, including yesterday. How do you get invites? I see them in the newspapers or in public. Nikechado ni monda chiu. I'm told they call their people. Yes, mondo mikoro watch gi magedwar. Koro it is na watch ni watch moro chando waka gimilo uni dhie gi marach. You are given sitting allowance 200 bob. Magimi to ngeni public participation yenyewe bokone gumi gi moro. Good. Anaseka oga pesa na ka wuok adhi nyaka Masogo nyango ma dhi timo public participation ka Kisumu. Yes. Moko miya gi moro. So adama gi miya madho. Ta wuok gi pesa na gi time na. Public participation can check out. Why did you have to do that? What did you see in your community? What do you value? I value ni mondo mokwongo gima sebedo ka push ahinya for any watching ndeje. Yes. Nikech for a farming community kaka niang dachope factory. Yes. To kata keweyo niang ng'ato dwa dhi gi jambe moro chiro. Gini ka chuodho nitie wuoth tek marach gi rombe. Exactly. Kidhi lo. Gimme and remana kodi. Mini wa wero. Chieng' moro gimono lit na sa. Nyathi moro ni wuotho gi tuk-tuk. Tuk-tuk omo ke chuodho. What do you mean? Kodi school. What do you mean tuk-tuk? Wuoche moro roka. Okay, fine. Good. Me I thought of it. Koro ke wacho no wuotho go to pen tuk-tuk chiriambo wuotho go. Okay, fine. Koro nyathi no omo ke chuodho. Yes. Ochako ywak. Gino no lit na sa. They got stuck. Omo ke chuodho. Okay. Koro ywak nikech kicha otemo be golo nyathi matin machal mana ja Around 4-5 years kama. Koro gicha koro ywaka. Avalu weche mag somo ECD so wamo kaka na wacho Kisumu County ECD so waricho. What I agree with you, nobody decides to be born where they're born. Yeah. Whether you're born in Nyando, in Moroni where the soil topography is bad, whether you're born in Seme where we have Kuoyo, you didn't choose to be there. All of us cannot be at one good soil place. But now, the government has to do what is right for her people. Gimo Kangeyo, do you think you can even stand a leader to represent your people? You had a dream? Yeah, I had a dream. Which is faded? Poco fed. What's So happened? angi environment wa mar yiero. Gima anaparo ka dhano poko lokore. To kata ke dhi ni chung ni ng'ama ber. To biro bero tich matek. Ineno na chung e yiero. Which year was that? 2022. Yes. Joma nonyisa ni my politics is too refined gin jopuonj. Whereby too refined would Too refined means neither way agenda in biro ga agenda. Which adwaro no yiera because of agenda, kendo adwaro no yiera moka miu gimoro. That politics is too refined for. They don't understand it. Yeah. The common mwananchi won't understand. Kendo ng'ama be koro konywa ok gi jomosomo weche jomosomo generally ok gikonyo weche siasa Yes. maendeleo. Gimomiyo gin bende gikawo gonya kendo gin gidware mang'eny. Kecha japuonj odwa ni 100 5.
tingini kuche tadi achiel to bende onge ng'ama dhi influence kata ji apani wagochne ng'acha yani kata clinical officer so anyalo kwayo jothurwa general ni bende jomosomo gi onego benia influence jomoko kania wagochne uru ng'acha nikech kama kech mai matokeo mwadro dwaro Okay. To gin bende ido ka gin bende imiyo gi gonya mabech chwe kata gi josiasa mochu Heavy kickbacks koro okomi o vote objectively mana gima nawacho ni gi jo Israel kum dwaro ruoth cha nitiere some extent monego walogo pach jopiny mondo wayo telo mabeyo mondo bende gitud telo mabeyo to gimaendeleo. Okay. Olang, madimiwa mama wangwa. What I would ask you as we finish in a nutshell, just in 1 minute, as we conclude, ODM party, or do we not achieve? And that's where you people are, Koso. Obarore, machunga obarore. Pigi okere. Pigo enti machunga. Obarore, mora achiel nitiere i othiwi, ngi othiwi. Yes. The wheelbarrow. Entiere, idhire. Yes. To ng'ama dhire biro nyodhe mawit pote oko. Mane kuma mana mapima ng'e achiel kuom gino waluongo ni political socialization. Yes. Ni tok barore ne to moro biro dong'. Ma biro dong' ne chungu makoro ng'e. Yes. Nikech joka to dhi barore. Gidhi barore ng'at achiel kuom gibiro dong' team Sifuna to gi team Oguru. Finally ng'at achiel biro dong' gi chungwa miluongo ni chungwa. Okay, the real one. The real one. Koro the real one ni gima waluongo ni political socialization no biro miyo dhano duoge. Biro duoge. Ok nikech gihere. To chi gimoro waluongo in the social relations ni in group out group. Yes. Gime wacho no. Exactly. Odwa not achiel. Koro aduoge odwa nikech siasa wa mar Kenya be mar dhoudi. Koro aduoge ok nikech no ber na ahinya. To mage ya wang na timna. Onge kuma dhi. Onge kuma dhi. Koro bro miyo team achiel bro bedo chak medo yudo jomoko kendo. Nyakoro mgin sadde ko kinyiniri ma kawuono migosi Onyango Olang Nyasaye ko bro yudo no thuolo kendo wachakwa wabro kawe kuma waweno e wach party kanyo kwa dhi nyime mondo wanoni to 2027 wadhi bedo kanye wabo yenge kanyo kwa mga John kechane no ka wendo mara ariyo kendo mogi kechino ni Richard Nyose chopo machiegni studio mara dek kocha ye mondo mi wawege kanyo to kapok awei wach mogik mari bedi gone gana jo kanyo nam kata wach mane madi wachi kapok wawe kendo wachan kendo diching machielo. Wach maduong' mondo wadne jokan maduong' en ni wane kaka wanyalo yiero jotelo mabeyo to bende wakwaye jowa moseyier ni gitine jopiny wabede gi nyadhi moro mar ni watero piny wabedo malo. Wakedi gi dhier, wakedi gi koso mar somo, wakedi gi weche maundu to ahinya wane ni wan gi chiemo moro. Jowa mondo wapur siri kendo wakonywa pur wabed gi chiemo. Ngama kech kayo ngama rach. Kamano. Kamano nyakora mga Joan kamoro moro maintie na mondo mi wakao yueyo mara yueyo noero machielo kapok warwako Laktar Dr. Kennedy Hongo mabende wada pimo go achiel ari adek kapok waluge odiochieng' nyeri ma kawuono. Iluonga ni Justice Adoyo awuod seme Mato Kala TV kendo to wacho ni machiegni pacho mayodo.